duoko kwee tong mar piny Kenya kod Ethiopia osechaki kaonti ma Marsabit. Chenro go gin mabiro neno ni dhawo mabedo e kind jodak mag pinje ariyogo oduok piny kendo keto okenge makare mabiro konyo e kedo kod jonjore manyayo tulo e gwengego. Riwruoge mopogore opogore ma ok mag piny owacho emotelo e chenro ni ka gikonyore kod tend kaonti ma Marsabit. Jalup gavana ma Marsabit Solomon Gubo singo tend kaonti no biro sero okenge te mondo kwee obedie e kaunti no to kod aluora mage. Hiyo ni kibinadamu, lakini tusikubali kama ni tabia nzuri. Unajua kwa pengine tunakubali vitu fulani tena ama tena inakuwa kitu kubwa baadaye tena. Tena ni kitu kama tabia yetu, kama dunia yetu, then it becomes a big thing in the long run. Then tunashindwa kusolve. So before we think hapo muweze kusuluhisha mambo mapema. Vile tulisema saa hizi hapa. Amani ni nzuri. Bora anasema one chief case na gat angaf. Amani mnaelewa?